Mag duol gi Bishop Yoto ka entiere e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinje e yo makare. Akia ka waseyude e yo makare, Bishop Yoto kinyalo mana dhi mbele. Aya, nitiere ng'ikruok matin. Bishop ogonyo ngede weche mag kwedo kanisni ma osebeda ka imiyo pesa makamago, criticism makamago. Ere kaka jodolo onego bed ni kawogi ahinya ahinya to e kinde ma koro i feel ni gin misplaced priorities kata keto pesa kama ok ni kare ahinya ahinya to gi sani. Jodolo kata jotend kanise onego bed ni kawogi e yo machalo nade? Nyamera erokamano ahinya kendo apuoyo ahinya rieko ma Nyasaye omiyi mondo iwuoye wachni mi mondo wayaw it jopiny. Adiera e yo mar tiyo ne Jehova Nyasaye kata e yo mar limbe e kanisa mar Nyasaye, onge ng'ama ogeng'ne dhi e kanisa mondo odhi olemie, onyalo dhi lemo e kanisa. To kuom wach mar chiwo ne Nyasaye kata chiwo ne kanisa, sama ng'ato biro chiwono, ok ong'e chunye moelore, nikech chuny ng'ato nyalo elore, sama chunyi oelore mondo itim ne Nyasaye gimoro, ok inyal wacho ni ka chunyi oelore koro achak atimo, koro ok en piny kaka piny do, kaka nyuol mar doho mar dala, kata kuom piem mar kanisni, ok wan e piem dawe, we are not in competition at all. To gima anyalo wacho ni ka Nyasaye omulo ng'ato mondo ochiw, onyalo chiwo. Kohero nolande, olande. Kohero nochiwe silently, olande. Nikech Muma wacho ni gima korachich ochiwo, kik koracham ng'i. To ka ochopo ni ni kodwa lando, to mano ber nikech ka jogo nyo owacho ni idwaro gima kama, to ibe ikete it ji, wang' gibiro wacho ni ng'ano obiro ka to gima timo onge. Kilando ok itimo marach. To gima anyalo wacho, gima, gima anyalo wacho jo, gima anyalo wacho jothurwa en ni walam ne Kenya nikech jachien kelo koko. Kendo sama wachako lweny gi kanisa mar Nyasaye nikech jopiny ma josiasa gi moko osenyiewo nyaka mitokni ne jothum mago thum, osenyiewo nyaka ogero nyaka gik kuonde mabeyo ne jothum, nyaka udi moko ogernegi udi, to onge ng'ama nyalo go koko. Koro kochopo e od Nyasaye ka, koka koro koko betie, gino ok onego bedie kata matin, ni kik onego wapiem gi tich madhi e od Nyasaye ni wadwa dhawo. Mano ok adiera. To josiasa be kobiro, ok obi ni sama obiro ni kosegolo pesa korka oyawo siasa oko. An ajaketoga ni ka lemo rumo to koro owuok e dho kanisa kucha koro onyalo wuoyo gi ji kaka Nyasaye omiye. Mano wajatimo kamano. Koro emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye to wasebedo maber kwawuotho gi josiasa gi higni go te pok aneno shida moro mantie. Chakre kinde mag Moi nyaka kinde mag Uhuru nyaka koro ochopo e mar Samoei Ruto kae kata mar Kibaki. Kwe osebetie mang'eny. Omiyo wawe ne Nyasaye thuolo to kanisa mar Nyasaye ema koro wuok mondo walem. Kik waket gini ka gini gir piny ma ji piemie kata ma nyiego betie. Nyiego nyaka wane ni wanego chutho ae dierwa kabisa mondo wawe Kenya obed thuolo to Nyasaye biro gwedho thuolo ka moloyo jokamama. An kanye kama wuoye ni Nyasaye mondo ogwedh Kenya to ok wadonj e weche mag piem manono monge kodgi. To josiasa oritre mondo gin bende gikony chunje jo Nyasaye mane thurwa kaeri. Ka giwuoyo to giwuoyo gi rieko manyalo konyo kamoro. Mano e kama nyalo kelo kaka jadolo ma Nyasaye. Aya, akia ka waseyudo Bishop Yoto, weche mag tudruok pok waloso.